Erokamano kuom keto Ramogi TV makama kidienyo mar ariyo mar chenro mar duol to wan gi welo wa modhial kaendi. Fred Ojiro nitiere ka, en jakanyo a Kiafrika ne ng'anyo kawuono, wabiro penjo ni ng'anyo ne chalo nade. Calvin Okoth bende nitiere ka, en apisa mar jo UDA, aparo nopare ndalo moko kane ji ne ni campaign, en ema ne wuotho gi jatend piny Kenya William Ruto kaka ja boda boda, koro sani tindo tiyo gi jo UDA. Wabiro penjane ni to be nitiere kaka singo manomigi ne ochopo koso oyo. To wachakane kod gi Fred ine mani ne ng'anyo kawuono, penj ariyo. Mokwongo, ng'anyo ne chalo nade kipime, notimore yo mar ratiro koso oyo? To mar ariyo, sirkal osegolo chik moko mane gidwa keto mondo mi okel fuong'ruok, uyiego koso dagi? Mokwongo, wamor kod the doing of the Lord. Nwach waseneno ka tend piny mar William Ruto osebet katimo lemo mondo piny obed gi lokruok. But wamor ahinya ni koro Nyasaye osewinjo ywakwa, nwach oherowa, to koro lokruok ochako biro. Lokruok ma jopiny koro oseamua ni osewuondwa moromo, kendo osetu kodwa mang'eny, to nyaka koro wachung' motegno mondo water joma richo dala, mondo joma beyo donj ofis. Koro mana neno ka Nyasaye winjo ywakwa, kendo ranyisi onyisore kawuono ni yudhe, nyithind skul, yudhe, middle class, kila ng'ato. Seche mane wan ng'anyo, aneno ka nyaka weg otende bolonwa pi piny. Jo boda boda, ka polis dwa chopo kuome mondo omake mogo risasi, to ja boda boda maki. Nyiso ni mama mboga kod vijana wa boda boda koro are in the right side of the history, to gidwaro mondo wakora joma donjo ofis kod ukora kod mibadhi kod propaganda mondo ogolwa kang'eng'a, mondo jopiny ochwad gi kiboko kapok sa mar dhi ombulu chopo. To mar ariyo, penjeni mar ariyo, nachako kapok afulo nyinga, iluonga ni Frederick Odhiambo Jiro, an wuod Ugenya Ukwala, to an ye rapid response officer mar shirika mar Haki Afrika matiyo Afrika mangima. To penjoni mar ariyo en ni ogol funde moko mege finance bill. Wafil, ipenjo ni wafil ni en gima ber koro wadhi adhiya mbele, wawacho ni oyo Pokuyie. Okwanyaliye niwach dhano moko ariyo adek obet piny, to wacho ni awaketo nigi mizigo mar kilo 100, koro we wagol nigi kilo 2 mondo giting' kilo 98. Wawacho ni kilo te obed piny. Onge kaka wanyalo wacho ni koro ni golo tax kaka koro weche mege motor levy, to gidwa medo 7 shillings per liter mar fuel. Ing'e nyaka wabed jok man gi lony. Wawacho ni wan ndiyo wan joma thagore, kaka kana dak Kibera, wan joma thagore. Wadaki ute ma babato timo ng'al. Okong'iso ni withwa ben kod ng'al. Withwongo kod ng'al. Giwacho ni gigolo taxes on locally manufactured goods. Kambe adi maki Kenya matiyo donge matin sana. Products matin ma iloso Kenya ka. Ng'eny products wokwoko wawacho ni if they are real and honest to support the manufacturers, gigol all taxes that are not necessary on import goods. Koro okwanyal bet ni wan gimomiwa josiasa mwakao. Josiasa ma are compromised. Wawacho ni we want the real public participation. Iking'iyo Kenya kawuono, the mood of the country kod oganda manowuok oko, wacho ni down finance bill. Okage wacho ni part moro migolo mar mkate no ema giwacho ni down finance bill. Koro wawacho ni mokwongo okwanyaliye ni mondo kal finance bill kaka entie ni Kodo gol fuonde moko kodo oyo. Ogola te mondo duoke back to the people. Okay. Back to the people. Mano koro wabro ng'eyo nang'o ni kara bwana ni serious. To mar ariyo, Ruto neno kwayo mbulu individually. Nobiro kuom jopiny kouso sera mege bottom up, mama mboga. Ruto duog kuom wawegi olos kodwa direct. Owe oro mondo ne yake na ichungwa. Owe oro mondo gibi obi kuom direct. Obi ameme wani mandamano tu wawacho ni ya Ruto ni malaya wa ushuru. Oduo kuom jopiny olos kodwa direct. Nwach appetite mare mar ushuru. Wawacho ni ushuru maruto kaoni. Okay, the development. Itumo gimwaneno. Okay. Maene gimwaneno. Koro gik ma waneno ka jogo te oket piny, oduo kuom jopiny, okol pachwa. Maonge because wapiny yuda nyango. Dongo nyoro nyo wan kod public holiday. Amu menyo kwano polise ka utho.
Kineno ka sirkal timo gimoro, to the presence mar police is so militant and their engagement to the public is so violent. Ngiso nitie gima rach mitimo. Okay. Yes. Well,